ayie gi jalony but sirkal mar Kenya Kwanza osechiko jopiny gik mang'eny. Ne gichiko simu moro ma beche yot, ne gichiko apiko ma biro ringo gi sitima. Gik mang'eny mosechiki to pok aneno ma osedhi kare. Kata mafuta modok piny ni bapa nochiki to ok bi dhi kare. To mondo transport obed sustainable e piny ngima, ji koro wuok e mafuta. Kama wuoye regulation and policy, sirkal owinjo encourage innovation mondo wa move towards electric mobility. Innovation no kiwacho ni onego bed ni obed encourage, onego bed ni bedo encourage de yo machalo na to kuom jomage mar mondo mi uchumi mpacho ka ipon no dhi mbele yo makare. Ni neno jowa ma Uganda sani giloso geche ma electric e Uganda ka. Rwanda bende sani gi assemble geche ma electric. Kenya pokwa dhi motegno e yorno. Koro owinjo sirkal oket mainogi loso assembling plant mar electric vehicles and electric motorcycles. Ma ok wa import nikech moko kana winjo ni kata thuro tamo gedho manyocho kelka. Koro giti gi jowa ma jolony e piny ka walos solutions mag electric mobility ma Kenya ka. Kamano. Manyalo konya ahinya e neno ni piny Kenya dhi mbele yo makare. No wakao yuyo marwa mokwongo e twak mar weche no mar mbaka romo kinyi makawuono. Nyakora Mugia Jwang med chwalo ote paro mora mora. Abro bedo kasomo gi bang' yuyo makao gi sani. Kik idhi mabor.